e yiero ni kata gima igeno ni jo Kasipul dhi bedo kae karango ka gichomo yiero kawuono mara mjumbe margi madhi kawo kara mosenindo Ong'ondo Were? Wang'eyo kaka ne wachope wach by election ma Kasipul. Kendo wang'eyo weche manowachore kaluwore gi tho mar mijumbe. Omiyo kata sani wach Kasipul nigi weche moko mang'eny matut monego bed ni by election ni dhi deal go. Mokwongo en wach mar hooliganism gi wach mar tho mang'eny manosebedo ei Kasipul kaluwore gi weche yiero. To ne waparo ni wang'ni kiyiero nikech gigo manosetimore ok wabi neno tho, to pod waneno mana tho. Omiyo weche go ng'ama ibro yier kaparo kaka an Dina taparo ni mondo onego giyier ng'ato mabro make sure ni ngima ng'ato ji oluoro. Kendo jotelo kik gore ni kaito jopiny hinyore. Kuom jogo magiketo ni gidwa ni mondo giyier mowuok, ng'ano manyalo rito ngima jo Kasipul kata ja Kasipul. Mano number 1. Number 2 kaka nawacho en ni Ogai koro osenindo. To nitie tungni mathoth ei ODM sani ma ineno ka kila ng'ato larore kendo ineno ka nitie camps. Ineno ka samoro ka chairperson wanga odhi campaign ne kata Boyd tineno ka Mbadi dhi chieng' moro no. Kaiti chaki ineno ka Magwanga be ochako wuok ni campaign ne the other person Aroko to en deputy mar Wanga. Giwacho ni mana demokrasia. Ratiro mari mar wacho kamichung'e yo ma idwaro gi kaka idware. Mano ratir mari to en gima ok en usual. Ni ji paro ni nyalo timore ni governor ni koni to in koni. Mano loko weche matin. Omiyo gik machal kamano wuok to maduong' ahinya naneno ni jogi laro bedo kingpins kata queenpins. To emano nitie tungni mang'eny ma kapo ni ja ODM ma en Boyd ok oyudo gini kaka wakili wacho, to weche dhi wichore ne kata party ni. Nikech party ni sani chal ka a wounded dog. Giwito wuon gi sani e familia mar wuon gi no kendo nyamin wuon gi be onindo. Omiyo sani pod gidhi through a lot of pain to gin face gi gik matek kaka by election magitimo. Jomoko to timo gik moko gi mirima, to mirima no ema nyalo ketho party. Omiyo weche mang'eny makaito weche broad based be ni kanyo, gidwa maneuver kaka ginyalo bede broad based to party gi bende. To gima nyalo wacho niya, ok inyal kosoa sirikal ni wacho ni sirikal ang'o momiyo chal ka gima dwa support ng'at ma onge broad base kata kamano, nikech mano e siasa. Omiyo mago gik ma ji nyaka ng'i. To gima neno ni gima duong' ahinya for me en ni ji oyier jotelo moluoro ngima dhano. Kaita neno ka koko mang'eny ni kaka mama makedo ne mine, ratiro mar mine, omiyo mine oluor. Koro going forward in 2027 akia ka mine mang'eny bro chung', nikech mine oluoro remo, mine oluoro koko. To mano e gima koro dwa bedo ni timore weche siasa.